En geno mar nyako Ramogi kamoro moro ma intie rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag Migago dichieng' ma kawuono dichieng' mar tich ang'wen kawuono en tarik 16 dwe mar 3 2023 wan gi mathoth masebedo ka waiko ni nyako Ramogi odwa mar kawo weche manyien ma ng'eny bende wamedo luwo ni e gwenge mopogore opogore ka bende jofwambo magwa okere mondo omed choko mago matimore gi thuolo ni wadhi kelo ni gi yor adimba kokalo e Ramogi TV. Mokwongo wayud thuond weche. So we've decided that the party of choice that we will join, and don't look at this team alone, SG, we are many. Duond bura mar KANU okwedo kang' mar moko kuom jokanyo mag donjo e UDA ka giwacho ni KANU pod ochung' motegno. Romo mar ndalo adek mar Elreb chopo e giko mare kaunti ma Migori kawuono. I am personally so devastated. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears. Maloyo ji 200 wito ngimagi kaluwore kod kodh yamo mapek machwe e piny Malawi ka jatend pinyno olando jumbe 2 mar kuyo. Arwakni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba weche manyien mag Migago chakore sani. Nyalo tudori kodwa kokalo e nambari 3600. Ano en namba marwa mar ote machuo kata kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter. Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo weche kokalo e Facebook account kata Facebook page mara wuon nyako Ramogi ka i-follow George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Jauchielo osewito ngimagi e jumbe 3 mokalo kaluwore kod tuo mar nyaldiema e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Machakos. Kaluwore kod jatend migao mar thieth e kaunti no Daniel Yumbwa, ji 3 nowito ngimagi Mavoko, 2 Kangundo ka ng'at achiel to ne owito ngimane Matungulu. Migao no koro chako chenro mag puonjo jopiny e yore mag ritruok mondo mi geng' landruok mar tuono. All the patients, we are remaining with 6, 3 in Mavoko, level 4 hospital, and 2 in Machakos, level 5, and the deaths cumulatively. We have no new death. The deaths that occurred still stand at 3. We shall monitor the situation up to the weekend, and if we do not get any new case in Mavoko, we are likely to lift the ban by Saturday. Machakos is on the road to become cholera free very soon. If the trend that has been announced here is anything to go by. Wadhi nyime wang'e mago motende kod weche matimore gwenge ma Kisumu. Johala e chiro ma Nyamlori e kaunti ma Kisumu ne omonjo apise mag boma ma Kisumu miluongo ni City Hall bang' kane giyudo ka omuk choche kod rangach madonjo e chiro no. Johala go mane ni kod ichwang' bende ne dwaro mondo tenda boma maduong' ma Kisumu kata City kotende gi koda balawanga mondo lernegi ni to en ng'a manotimo timno okinyi ma piny orugodo kawuono. Ma timore seche ma tend boma ma Kisumu bende nchano yudo segolo andika mondo johala go dar wuogi chiro no ka gidhi e kar ohala ma Uhuru Business Complex. Kata kamano johala go bende nyose mako bura e doho mar geng'o darogi. Ninyo wawuok godhiambo ka wadoke utewa to kawa kaka chopo saa 7 gotieno to askari gonwa simo ni chiro imuko. To sama chiro imuko no ne wakao kes mane watere court. Kane wasetero kes e court ne wabed gi jo county mane wawinjore kodgi. Koro giweyo weche mane watimo mag winjruok to gibiro gimuko chiro. Kata nyono kanyo wane court nyo miwa stay order ni nyaka kes wa room e kawa nyalo wuok e kinyalo muk chiro. Koro wakwayo the authority moloyo the national government ni en sama nyaka giwuog oko nikech wakwedo gimotimore ni okang' mamalo. Kendo wapenjo gi dwol achiel kaka jo chiro ni governor ni kanye, because governor ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi johala. Gima koro waneno kani ok onego timre e Uganda wan johala ka. Notice waonge go
Correct. Notice waonge go. Akwara ilo mulodinga. Wakedo ni kedwa demonstrate. Ni mon wayu teko mar Kenya. To kendo podi chakinya swaka. Woge komodi wegini. Ijodisi aibe. Wainyore. Gavana wetu Anyang' Nyong'o pamoja na mbunge wetu na MCA waangalie hii maneno kwa undani na kwa ufasaha zaidi. Enyoka jochiro wacho ni ginyaswa ginja kwa Ramogi kangeni nyaswa ilongo ne ango wadhi nyime wawere kod mago ma otimore Kisumu wadhi ane nyaka e gwenge ma Kisii. Jadolo mara kanisa jokopere bade ma Kisii Joseph Mairura oseyo jotelo magazimio kuom chano ng'anyo magiwacho ni biro tero gi nyaka kar jot mar jatend piny tarik 20 juma mabiro ka gilero ni timno biro kelo midhiero mathoth. Koloso e sikund sekondar mar St. Teresa Zagekano, Mairura okwayo jotelo go ni owe tiyo gi jopiny masani kale midhiero mathoth e konyo gi chopo lek magi ka koro okwayo gai mar Azimio Raila Odinga mondo mi owere kod wach mar bago ng'anyo. Bende okwayo jatend piny William Ruto mondo mi oyie otim romo go gai mar Azimio Raila Odinga mondo gilos weche kaka yo mar geng'o tungni manyalo bedo e pacho ka. Kwa haya mambo mengine ya kufungua sijui ni sava yamepita. Government iko ndani inaendelea kufanya kazi na njaa iko nyingi. Unatumia pesa nyingi kuleta watu 10,000 wache kuandamana na hawana chakula. Afadhali uende parliament upinge hayo mambo, ama uende kotini upinge hayo mambo. Rais wetu Ruto apende tu awaite katika meeting fulani, wakae waongee haya mambo yaishi. Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien kama bende omedo luwo ni kaka nasingoni ma opogore pacho ka kod mago mabende osetimore chakre ne piny ru kod mago mabende medo timore dhi nyime counties duto makaluo gin achiel kuom counties ma pok ochulo lakteche osara mar dwe mar 2 ka geno bende onge ka ibiro yudo mano ma dwe mar 3. Counties mamoko kaka Nyeri osegolo report ni osara ma dwe mar 3 bende nyalo deko kaluwore ni pok counties oyudo omenda kowuok kuom piny owacho mamalo. Riwruok mar lakteche pacho ka kotelnegi kod jagoro margi maduong' Davi Atela okwayo piny owacho mamalo mondo mi olos tudruok makare kod tend counties duto kaka gibiro chulo lakteche po ni gidwani lakteche oti kaka owinjore. Msara kata chudo mar ji osebedo ka deko e counties dwe ka dwe. To matimore nikech treasury ogol pesa samo wang' sa mondo chul ji mshahara. Sani wan dwe mar 3 to ji pok ochul mshahara mar dwe mar 2 ma ji okenare giboyudo karang'o. Jok matiyo e national government te oseyudo mshahara. To koro watemo wacho ni treasury onego bed gi yo maler ma bo ensure ni gichulo ji mshahara e sama dwarore. Nenore ni wach mar keto healthcare obede counties maonge plan ma ichulo go ji ema kelo shida. Ni mar jopuonje chulo e wang' sa, joma tiyo Judicial Service Commission chulo e wang' sa, polisi chulo e wang' sa, lakini jo thieth mane counties te chuna nyaka delay bedi. Kantiere wijruok maonge kind county government gi national government ema kelo shida mar delay ni. Onego bed ni treasury obedo gi yo maber ma ensure ni pesa odhi ne joma tiyo. Wadonjane mago motenore kod weche mag siasa. Duond bura mar KANU okwedo kang' mar moko kuom jokanyo mage donjo e UDA ka giwacho ni KANU pod ochung' motegno ka giloso gi jofwamb weche kotelnegi kod jagoro maduong' mar KANU George Wainaina. Jotelogo wacho ni jogo ma owuok kata manyolando ni gidar magidhi UDA kotelnegi kod Nick Salat noseweyo bedo jokanyo mag KANU chon. KANU bende owacho ni gintiere bwo kweth mar Azimio kendo gisiro ng'anyo masani koro dhi nyime pacho ka. Odiochieng' manyoro Nick Salat nyotelo ne jomoko kuom jokanyo mag KANU machone donjo e duond bura mar UDA. Are defecting, and by the time of his retest and probably not the last defection, he had already been kicked out of the leadership position as a Secretary General and as a member. It does not come as a surprise that in
defections moved by Mr. Sarat and his brigade have not so far elicited sufficient attention as to attract the powers that be, knowing that we do about the defectors, and we are members of Azimio, so we always, that is our position. Ramogi kawaka uyo maro mokwongo daka paro kalo bang' sa 7 mar odiechieng' sani neno ka moko kuom ote magu medo donjo ka mor mara ahinya Ramogi nikech imedo bedo koda bati sirikal onego ket pi maler e counties te mondo tiek kech gi tuoche kaka nyaldiema. Ramogi neno maler nyaka buoch malele wan gi mama ne roda kinyi iluongo ni Meshako Jwang' bendo ng'ere gi nying mar oledhi kaka Feregola. Erokamano ahinya. Apolo Nyango kantiere Ralingo Asembo apoyo Ramogi kuom weche matuch kaka gitimore e piny ka gi kuku ne duto. Erokamano ahinya Apolo Nyango ka intiere gwenge mag Asembo. Brighton Achar Ramogi neno maler ahinya Kamenya kamiluongo ni Oneno Nam School. Erokamano. Adundo kawuok Asembo ineno chenro mar Migago yo makare kendo weche manyien tuchi maber ndi Adundo kawuok Asembo. Erokamano ahinya ochono kelo weche manyien mamora kendo maler sidang'. Yena monda kaw yogi kanyo med ndiko ne nambari 360 kata bende nyalo tudre kodwa kokalo Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE. Ka waduogo pod wan gi mamoko mabende waluoni kendo waseikoni e odiechieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. Daundi atindi kotigara botakai manyasai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boliga. Hozimba ta getinya kichi. Kero musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwa tineboka. Ngitalde mutagochi. Otaite sumoni yaku. Afika njitata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. I got into the national team in 2005. In the 15th side first, my first ever tour with the 15th side. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny mamor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Oh, kali Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suri machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wei. Gitera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ech dhiok wach ka. Kucha. Adengele. Wogi.
Nyarkochia. Ticha Beach, saa 1:45 mar otieno. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto, wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende, wamenyoni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadek Otieno, e mine wacho. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro Ramogi bang' wuok e ywe adundo wadhi nyime gi weche manyien. Chenro mokwongo mar gero udi ma nengogi ogonyore kar dak ma Boston e kaunti ma Mombasa igeno ni dhi rumo bang' dwe achiel, kama loyo familia 500 geno yudo kuonde jot mowinjore higni 2 bang' tieko gedo ma kamano. Tielo mar 2 mar gedo no nyakoro Ramogi bende osechakore gi sani, kama romo udi 1,300 ma bende osechak ger. Igeno ni biro bedo yo mar loso alwora ma oganda odakie. Koloso kod jofwamb weche jata tije kambi ma Barstan Point, Ahmed Badawi, owacho ni alwora no biro bedo makare. Wira ni odundu makeyo pi mar minyaga bende osekete chenro makare mano ni oriwe gi mano maya od thieth ma Makadara kendo otere kuonde mowinjore. Kutakuwa na zawadi siku ya Idi. So tunaomba Mungu na tunajitahidi kama vile mnavyoona projects zinavyoendelea, na inshallah tutaweza kuwapatia wale walionunua nyumba kama vile tulivyowapromise. Tunawasihi both national and county government wachukue proactive approach when planning for these developments, i.e. all these integrative services need to be planned and thought ahead of time. I think ikiwa hayo mambo yatafanyika mwanzo wa miradi, then tutaweza kudeliver hizi project much more faster, na pia itaweza kusaidia serikali kuweza kupanga infrastructure plan zao going forward. Wadhi nyime nyakoro Ramogi, jodito mawuok e kaunti ma Samburu chako chenro mar chiwo puonj ne nyithindo kata ojende mag rowere ma yawuoyi mar gayo medruok mag iye ma ohiu keny machon kaachiel kod tero nyithindo manyiri nyange. Rowere ma wuoyigo midendo kaka Morans osebed ka iseyo kaluwore kod achiedh nade ma omako gwenge makono. Sharon Ng'ao nigi ler mar wachno. Ma en gweng' malocho. Rowere gi mong'ere kaka Morans mawuok e dhot ma Samburu nitiere e bura e Boyien, bura magitimo gi jodito mopogore opogore. Rowere gi ochopo e bura makama mondo giwinj puonj ma ichiwo gi jolony mopogore opogore. Puonj kotenore gi gayo medruok mag iye ma ohiu, keny machon, kaachiel kod tero nyithindo manyiri nyange. Rowere ma yawuoyigi osebed ka iseyo kaluwore gi medruok mag timbe makamagi, ka gilero koso ng'eyo margi kaluwore gi achiedh nade ma timbe makamagi jakelo. Tujapata mwenye ametufunza basi kutuambia hata hii ni mbaya na hii inakujaje, watu wengi hawajui basi inakujaje. Sasa hii leo basi at least leo basi tumepata tu basi kuambiwa ukweli na tukajua basi kitu ni mbaya. Kama warani wamesema kwamba ni kitu mzuri sana, na ameshukuru sana
Finland pamoja na washikadau wengine wote ambao wamefika hapa kuja kuhamasisha na kufunza warani wetu mambo ya anti-FGM, mambo ya early marriages na mambo ya HIV. Thothgi osingoni ok gibiriwore e timbe mar donjo e keny gi nyithindo manyiri ma ikgi tindo. Kitu ya kuoa wasichana wadogo. Sasa siku ya leo tulimfunza vitu kama hiyo. Sisi warani tuliamua hatuwezi kuelewa watoto wadogo kama hiyo. Sisi kama warani tumeamua hatutawapatia wasichana wadogo mimba. Mpaka ile wakati itafika tutaoa. Na tena tumekubali ukeketaji, tumekataa. Joseph Lengopito, miyo majahocho kachiel kod jalup commissioner ma Samburu West George Murage, wacho ni ber mondo gilos gi rowere makamagi. Kaluwore ni gin ema ginyalo dino medruok mag timbe makamagi. Mosebedo ka medore kind oganda modak e gwenge mag Samburu. If you talk about child marriage, if you talk about FGM, they're the perpetrators. In this I mean that the ones who are giving these girls pregnancy. And if you talk about FGM, that they are also group that it is bringing stigma because these girls are asking, have the Morans accepted us? Will they marry us when we are not cut? Felt that by talking to them, they are ready to change their way of doing things, their behaviors, and we believe that these things are going to drop. Basically, issues of HIV and also young girls are getting pregnant at a tender age. Bang Romono, rowere ma yawegi ne ochiwnegi mich mar chiemb jamni. Sharon Ongao, Ramogi TV. Piny owacho chako chenro mar keto kenge mag tiyo gi lony manyasani e tieko midhiero mar nok mar pi e gwenge ma ongoro ma pacho ka. Kaluwore kod jagoro mongirore migawo mar tudruok pinje Afrika ma ugwe kod dongruok gwenge mongoro Salim Dokota, piny owacho chano kelo chike mabiro keto omenda mag timo nonro kendo keto chenro mag pi e gwenge mani kod nyalo mar golo pi mathoth ahinya e gwenge mongoro. Koloso e kinde pogo chiemb kony ne jodak ma Dukanoti e kaunti ma Tana River, Dokota olero ni kunyo pi e gwengego biro reso atamalo 60 mag jopiny ka okwayo jopith jamni mondo chok pi e kinde mag koth mondo bi okonygi ka oro donjo. In ourselves, year in, year out, water has been an issue. So the focus of the government currently is to invest in water, not in water as water, but in water as an infrastructure. That is the focus of the current regime, and we are focused in actually doing water projects as an infrastructure rather than having water as water. We must prepare a sustainable plan to ensure that we are preparing our people for the shocks that is coming up. A school like this one now, we only need to have one borehole, groundwater abstraction, complete with a reticulation system, such that we have got enough water. Tumeweza kuwakaribisha watu kutoka Wajia, Mandera, Garissa, Isiolo na kaunti zingine nyingi. Tumewakaribisha kwa ile rasilimali kidogo Mungu ametujalia, tumeweza kutumia pamoja kwa ukarimu. Ningependa kuambia serikali kama kuna resources zinaletwa Tana River, hususan Bura constituency, tuweze kuangaliwa kwa sababu tuko kaunti 4 katika constituency moja. Ramogi kowuok e gwenge makono wadhi ane mago moteno gi weche mag siasa kama riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya oluongo romo mag twak godo ewi chal mar piny Kenya e kinde ma bende gidhi nyime kod ng'anyo e gwenge mopogore opogore pacho ka. Romo ni otelie kod jatend kweth manok mar jood bura Opiyo Wandayi. Wadani watudre kod jafwambo mar Walter Nyambaga ma bende chopo e romo makamano kod twak ma bende noluongi gi jaod bura no kata ma otelie gi jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi ma bende ni jatend kweth manok e od bura mamalo. Kendo odwani mondo nyiswa ni to koro weche chalo nade. Walter Nyambaga koponi winja gi sani nyalo nyiswa ni to romo ni owachi ang'o hie. Diponi nitiere wach moro amora motenre kod wach manyo jatend piny Kenya ogolo kotenre gi ng'anyo ma kweth mar Azimio la Umoja chano bago tarik 20 mar dweni. Koso nitiere wach moro manyien ma gibiro godo koluwore go kenge ma giwacho ni gibiro keto ka gidhi e ng'anyo mane gilando tarik 20 mar dweni. Walter Nyambaga. George Batiena dirini ipilori makare ita kaendi kendo awinje yono manimba kawuok liare mar od bura ma pacho kaendi kama bende kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance odoso kod ute mag fwambo ka gichiwo duoko kaachiel kod chenro margi mar biro loso kod oganda ahinya to ng'anyo mochan bagi tarik 20 ma en chieng' wuok tich
mabiro. Gie seche gendi jogo oseloso kuom weche chiko motegno mokelo kanyakla biro dwaro mondo mi gipedh kwayo margi e weche mag fuong'o ngima ka giluwo ni mwandu chal ka gima nyaka chop seche gendi koro idho kendo oridore mokalo kalore gi kit lwasi mantiere. Giluwo ni bech mwandu mochuno machalo kaka chiemo e kinde mamoko osebedo wach makoro nyaka koro jatend piny William Ruto range. Ogo mbaka moko kod jodito go endo ma bende olero ni wach makoro miyo koro nyaka giwuog oko, to mano motend gi gino mano wach kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro makoro giluwo gidwaro ni mondo jatelo no ochop ka okwach kich mondo ndik dhoge motenre kod weche manyowuokie dhoge. Giluwo ni jatelo no kowacho wach moro ma nyalo bedo ka koro kelo kwe kind oganda ka giluwo ni mano koro pek modong' ne bad migawo mar timo nonro pacho ka mano okwach kich mondo mi koro jatelo no ndik dhoge motenre kod weche go. Wach namba 3 kelo kanyakla yao kuku mar weche mag yiero pacho ka endi mar duol mar IBC magiluwo ni gibiro dhi pedho ywak margi ne jatend piny mondo mi ong'e ni kare jopiny owuon nyalo bedo kod dwaro mondo mi olosie motegno chiwo thuolo mar yaro kuku mag IBC. An ka kod ja od bura manyando Jared Okelo manitiere e kinde mane loso kod ute mag fwambo kendo fonono mana moko maling'ling mosebedo ka omiyo koro ne giluongo twak makedo kod mane. Mheshimiwa machiegni ahinya kendo erokamano kuom loso kod Ramogi TV. Erokamano ahinya osiepna Nyambaga. Kore kwatieko twak mana kaka ilere mar mondo mi wanyis jopiny kaka chieng' wuok tich tarik 20 dhi chalo, to nikech ing'eyo ni nitiere gik mang'eny ahinya mane waketo ni nyaka sirkal mar joka Ruto ni nyaka ne tim, to gichalo jogo mok winjo wach. Waseloso kodgi to weche wago giywa giketo kando. Koro wakonegi ni chieng' wuok tich oradre Nairobi. Mheshimiwa wacho ni mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua odhi ondik dhoge ka okwach kich ma oulo utemo ulang'o. Rigathi Gachagua kanyo oloso nyoro, to kendo nyo oloso kama William Ruto bende nyo nitiere ma en jatende. Nyo wacho ni gidwa tiekore gi siasa mar Joko Odinga manyaka chieng'. To nyo wacho yora yanga ni Raila Odinga to koro gidwa tiekore godo saidi. Wawacho negi niya, Raila ok ochako siasa ne sani. Raila nobedo e siasa kata kinde mane janeko manoingo gi te maniluongo ni Moi ne nitiere, onge gima ne Moi otime. Kibaki bende na obedo ka odhiro, onge gima Kibaki notime. Uhuru bende nyo otiyo ka higni 10, onge gima nyo Uhuru otime. Rigathi nyo wan ge bunge ka tam mokwongo manyo wabiro ka higa mar 2017 nyaka 2022 ne pok olose bunge ni nyaka nene. Otiyo tamachiel to nikech ne en gomenda mang'eny manege kwalo chon, koro nomiyo Ruto pesa mondo okete deputy. Koro wawacho ni ero nyise konyori bedo deputy. Raila ok mbasni e siasa. Raila oseneno gik madongo molo gik ma Rigathi oseneno. Rigathi ne tiyo gi sirkal mar joka Moi kuma ne gikawe pesa. Koro wawacho ni kapo ni gidwa tiekore gi Raila to gikwong gitiekre gi jo-Kenya duto, nikech jo-Kenya ema miyo Raila teko. To mogik, ka wadhi nyime, kata mana sani Raila oyudo mana aonda. Osiepna Rigathi em wadhi ire, wadhi penjo na aonda mar Raila ni ogolo kama nade motero ire. Donge koro nitiere bad migawo mochung' ne mano mowinjo bed ni kawo ting' mag timo nonro mopogore gi kit kaka koro uselieke. Wasewacho ni jo DCI mondo luonge odhi ondik dhoge, mondo mi olera ne gima nyo owacho ni gidwa tiekore gi Raila to gi Joko Odinga mangima. Joko Odinga gin jomo osetiyo matek ahinya ne piny Kenya yore mag siasa, kaachiel kod yaro thuok bedo kod thuolo e piny mar Kenya ma dho ngere dendo ni freedom. Omiyo kanyo osewacho gima kamano, wan kaka Azimio One Kenya Coalition waloso sani, wawacho ni jo DCI omiye samon mana kaka nyocha gimiyo Matiang'i, mana kaka nyocha gimiyo Danson Omari, to gi kaka gimiyo ji pile. Mheshimiwa ukwayo ni mondo jok mondiko ji tich owe ji thuolo mondo mi ochopi romo mar chieng' Monday, tende ni holiday, onge chik moro amora moyiene ogai mar Azimio la Umoja lando odiochieng' makedo kod Monday, kendo un bende koro ujiwo mondo mi oganda obi ochopi romo ne kendo gi jwang' tijegi, ma donge ataro mar chik? Chik kisomo chik mar Kenya moloyo to pend chik achiel wacho ni chik no duto teko mare ni kod jopiny. Teko mar chik no te ok nigi institutions nigi jopiny, to jopiny miye institutions kod jotelo moyier mondo ti kode. Wawacho ni
Jo Kenya wacho ni chieng' wuok tich gidwa kawo chikno gitiyo godo mondo megidhi giradi alap ma Nairobi. Koro kichaki wanitie chik moro mopogore gi mar jo Kenya momiyogi e pend chik achiel ka achiel kod pend chik 37 moyienegi mondo mi ging'any. Wawacho ne jogo ma ondiko jotich chieng'no wadich wadwa penjo Ruto penjo matek e streets ma Nairobi. Omiyo ugonynwa gi wuogi wabwa rad kodgi chieng'ne giduoge tich ka Ruto oseloso piny kata kwasegole. Mheshimiwa kakora wei gwenge ma Kisumu kama bende mano en county ni jopiny ong'anyo kendo koro ikwano lal moko kuom jok mane oyudo lal kotenore kod ng'anyo makedo kod mani. Ma osemiyo luoro joket mwandu kaka jatelo mawuok e county no wach mane minyalo bedo godo motenore kod ng'anyo mochan niendi. Ng'anyo mochan momiyo walere maber ahinya kaka jo Azimio ni ji owuoge tich, ji olor kuondegi mag ohala. To nikech chieng'no wadwa keto pinyni at a standstill, onge gima dhi nyime. Koro kapo ni ne isechayo chikwa mwaselando nyaka holiday ni tidhi ohandi, koro dang' akonyi nang'o ka gigi odhi oketho. Ineno kama en ataro mar chik nikech chal ni joket mwandu be koro ni kod luoro. Nyaka gibed kod luoro nikech jotend kawuono gimedo nengo mar mauta gi $2 petrol. Nyiso ni nengo no kosemede kamano to dhi itere nyaka ne japiny matiyo kod gigo. E yor wuoth, e yor nyiewo gik moko nengo gidhi te. To koro ka luoro mar ketho gir ng'ato dang' bed malich ahinya maloyo sirkand Ruto mahinyo gini. Asewacho ni ji olor chieng'no okinyi nyaka odhiambo nikech wanie ng'anyo. Koro koketh giri kata to bende ok wadwa ni keth giri ng'anyo nikech tij polis en mondo mi ota jogo mawuotho e ng'anyo. Omiyo koketh gir moko to tini wapenj mana polis ni un kama nade seche manyo waketho gik moko. Jaod bura manyando Jared Okele miyo waler kamano endo nyakora Migago komoko kuom gigo mabende nolieki en ng'iyo ni to ang'o momiyo jodito mosebedo kotelo ne piny Kenya ma en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto puso weche moko kata wacho ni piny Kenya en company. Mano achiel kuom gik moko chiko molosie. Koro nyakora Migago pod wantiere kama na mar koro manyo iye kachiel kod yungo thuond weche gi endi ahinya to mamulo ngima oganda kotenore kod ng'anyo mochan time dier boma maduong' ma Nairobi kendi mana kaka jo era mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo kaloso. Kachiel George Bati kowuok e laro mar od bura ma Nairobi kaende. Erokamano Nyawolta Nyambaga kuom lipot mane mbaye nyagitwak mari gi jaod bura manyando Jared Okelo kotenore kod chenro duto ma dhi nyime gi romo mane gitimo kawuono wach ma wuokie gik ma gidwar ni gin bende mondo tim mondo gineni olo chike kachiel kod penjo ma dita ahinya ma idhiro ne jaod bura no mondo giyangane ka ok en ketho chik dhi ataro mar gima chik wacho. En bende kaka jal ma yua pien kadhi korka kore temo yua pien kadhi korka kore. Nyakora Ramogi Nyambaga ng'eyo ni pod iluwo wachni ibiro medo miwa mathoth ahinya matimore e laro mar od bura mamalo ma Nairobi ka kotende gi weche mopogore madhi nyime kuno. Wadhi nyime nyakora Ramogi ka wuok kuom Walter Nyambaga e laro mar od bura mar malo mar piny Kenya. Wayudo ni chenro mar ik mar jaduong' moro e gweng' ma Kitinda e kar chung' od bura ma Kanduyi e kaunti ma Bungoma ne orochore apoya nono bang' tulo muoch e kind monde ne ariyo. Nyithi miyo matin mar jaduong' Crisandus Sefuna Tekaya ne okawo sanduk mar mosenindo ma oloro ne e ot ka gidwaro ni mondo mi jaduong'no mondo oiki e lopgi. Bur mar iko jaduong'no ne osekuny e dala miyo maduong' ka miyo mar ariyo to wacho ni jaduong' ne odwaro ni mondo mi ik mare otim e dala ne matin no. Tumekaa tumepanga wageni wetu wamekula wamekunywa na tumeendelea kungojea kwamba babaka apate kuzikwa, lakini hakuna jambo ambalo limefanyika. Vijana wamekataa, wamefungia mwili kwa nyumba mpaka sasa. Wageni wameweza kutawanyika, wengine kuelekea makwao. Sisi tulikuwa tumeelewana kwamba tunazika hapa mzee. Ni mambo tu na ukoo, sijui wanataka kwenda kufanyia baba yangu huko chini nini. But sisi tumesema tu tunazika mzee hapa kwake. Huko chini hana bibi. Kwani wanaweza kuzika kwa shamba yenye haina hata nyumba? Na wewe uko na bibi yako. Hii haiwezekani. Tumesimamisha mazishi, tunataka tuelewane hata kama ni mwaka mzee akae tu mochari. Tutaelewana ndio zisige mzee. Tumekuja kuzika lakini hakuna maziko. Basi wacha tungoje tuone familia itachukua mkondo gani ili kuweza kuzika mpendwa ambaye amelala. Si ni hivyo?
kwa sababu sisi kama majirani, marafiki hatuna uwezo katika mwili huo. Tuko tuna uwezo wa kukuja kuzika, kwa sababu mtu akifa asini kuzika. So kaburi liko kule na mwili uko hapa. So wacha tuone vile familia tajadiliana ili waweze kuona maziko itakuwa lini. Ramogi wacho mabende miyo ng'ato nyalo penja ahinya ni koro iko bare, ik jaduong' bare nikech ywaruok e kind monde ne ariyo Bungoma kocha. Wawere gi magi go Ramogi. Wadhi ane kaunti ma Meru. Jopur mag Mira e gwenge mag Meru okwedo duol machung' ne kedo kod yedhe makelo mere pacho Kanakada kuom wacho ni Mira bende en yath ma mero ji, kata bed ni piny owacho noketo pur mar Mira kaka yo achiel mar jiwo ohala. Gikwayo jatend migawo mar pur Mithika Linturi mondo mi ong'i weche mag pur mag Mira mondo okel yuto ne jopiny, kowacho ni ma biro chiero kata miyo gi chirni mopogore opogore mag use Mira mowuok e puothegi. Na sisi tuko na mashamba ya miraa, lakini ile shinda tunapata ni kuwa sisi hatuna soko ya miraa. Sasa tungeomba waziri kama kutawezekana wa organize na ngabana kuwe na kasoko ka miraa mali tunaweza enda, tujue hapa ndio biashara wanakuja wanaleta miraa yao, kama vile ndizi zinapelekwa ama kama vile kilimo kingine kinapelekwa, tuwe tunajua sasa hapa ndio tunaleta miraa yetu. Tunatoa biashara wakiwa Nairobi ama wakiwa Mombasa, wanajua hapa ndio tunaweza tununue miraa. Sasa hatuna soko ya miraa, bado miraa imetutisha. Hata kama tuko nayo hatuna mali ya kuuza. Na miraa ni kitu imelea watu, tunatumia kutoa pesa, unalipa school fees. Yani kitu tumesimamia sana. Kwa hivyo na Uhuru alisema miraa ni cash crop. Kwa hivyo ni cash crop kama miraa, kama ni magandania ama majanchai, si ndaza kulevya. Kwa hivyo tunaomba waziri yetu atutafutie soko ya miraa ndio tupate pesa, inatusaidia sana. Okoro wuok gwenge ma Meru gi ywak mag jopur dwaro margi kachiel kod jip margi ne piny owacho wang'ado kendo wadhi nyaka e piny mar Malawi ma bende osebedo kod midhiero. Jatend piny Malawi Lazarus Chakwera olando jumbe ariyo mag kuyo e pinyno mangima kaluwore kod masira mar koth mapek ma omakore gi yamo mager mokelo tho mar maloyo ji 200 ka ji maromo 41 pok ong'e kama nitie. Kodh yamono ma otis nying ni Freddy osemonjo Malawi diriyo e juma achiel kendo kelo midhiero maduong' ne pinyno ma yuto ne bende pod ni piny koting'o lal mag mwandu, sienyruok mag lowo, pio oula kaachiel kod mukruok mag udi. Chakwera okoni gisegolo omenda maromo bilion 1.6 mondo mi okony godo jogo ma oyudo midhiero. Chenro mar reso oganda ma oyudo midhiero ka adhi nyime ka geno nitie ne joma pod olalgo inyalo yud kangima. I am personally so devastated. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears because loved ones, one whole family, completely wiped out, and so many others that have been touched. You feel sad that we are at the receiving end of climatic changes that, you feel helpless. What has happened in this incident is nothing that we were prepared for, even if we had advance notice, because this type of things can shake the core even of your being. And we are using hope as our currency to encourage those that have survived, that we will not leave them alone, because we are trusting you as international neighbors to come through so Malawians can continue with that hope. Ramogi mano jatend piny Malawi Lazarus Chakwera kaloso ka otende kod midhiero makoro mako pinye kata mogore pinye kono mar kodh yamo mapek ma bende koro kelo lal. Ineno kata ka kuonde ma ikeji joma nowito ngimagi Ramogi gin kuma chuno nyaka koro tuom mana pi kawuok e bure ka mondo oyud kaka inyalo mi jogo kuonde yweyo mogik. Nyiso ni lokruok mar chal kor lwasi ok en gima yot ahinya, omiyo kamoro amora ma intie ka nitiere okang' ma isewinjo kilando ni nyalo konyo e kedo gi lokruok chal kor lwasi, ne ni kawo okang' kaka japiny kendo ikawo ting' mari mar reso alwora mondo kik midhiero machal koda magi obed ka medore e piny, nikech iwacho gi
jokor chal kor lwasi ni koth mabiro ni samoro nyalo bedo gi yamo e gwenge moko kata mane piny Kenya ka omiyo nyaka wabed kawan motang'. Erokamano nyanyo kaendi jok mamedo ndiko na Ramogi neno makare kaunti ma Migori Rogers Wudi Nyambeta mar God Kwere. Erokamano nya Rogers kuom kete Ramogi TV ma awinjo Ramogi kanti Mbeta iluongo ni Mosh Nyakwaro Oguma bende neno wa malera. Ma en hawa kawuok Kisumu. Ramogi TV neno malera kabisa kendo wahero yo maulendo go nikech olero weche kabisa. I love you Ramogi. We love you too hawa kawuok Kisumu. Erokamano ahinya. Neno malera kantiere Ongeche Primary School Kano Kubura. Amor gi chenro mar Ramogi and Steve Owinyo Auma mong'ere kaka wuon Charlie. Erokamano Owinyo kuom kete ka. Yakora Ramogi gie sani ouko Nyakwaro bende mano ngisani aneni malera ahinya. Akwayo jodolo mondo ochimre gi tijgi ter mar dolo moloyo donjruok e weche mag siasa. Mano ouko Nyakwaro bende osiep sa director Dominic Akogo wacho kamano. Erokamano nyo ouko Nyakwaro bende. Nyakwaro Ramogi ena mondo akawane yweyo machielo gi kanyo kendo pod wan gi mathoth wakelo ni kokalo e Ramogi TV omiyo kik idhi mabor. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda ama kutipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kwongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba 1 e keyo weche manyien. Nyasaye wuorwa wachopo nyimi ka wagoyo ni erokamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yore kod dwarowa makagi kacha. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dotim ni Nyasaye wuorwa moloyo dwoko ni erokamano? Dial *811 *273# to get jowetewa. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakaji e jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gitwak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngi maber ahinya. Tinde ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gik wa mondo yaka wagere.
Kikideu, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai. Modeni nyimi nyako Ramogi gi weche manyien. Koro wadonje weche mag tuke odiochieng'